wacho ni achiel kachiel an nitiere oganda modak kod tuo ni mar Ayaki kendo nitiere kwede mana bende kaka wasewacho to koro ma en tuo achiel mantiere karka ka uno loso kako to kod tuoche malandore nikech Ayaki kendo kae nitiere riwruogno ma bende in achiel kuomgi kendo jogo mosebedo kata kaloso motegno kata eigi mano mar nefak ka iwacho ni achiel kuom gigo magirango en mano magiwacho ni gitimo advocacy gini giweche mag capacity building gitie gimachielo bende ma wacho psychosocial support ikin gik mathoth ahinya ma pontiere karka community empowerment kata chiwo teko ne community kata gweng' ma iwuoke kanyo mondo mi gibed kod ng'eyo e capacity building machalo kamae bende oganda wa oseng'eyo nikech mokwongo wacho ni ka iseyudo tuo to koro en mana gimoro achiel kendo mantiere karka ikri mar geng'o mamoko ma pod bende nyalo donjo kalore kod tuo ma intiere godo inyalo lero mana mathoth kotenore kod ma nikech ma achiel kuom weche moko bende maponono tero jok moko piny moloyo kata tuo achiel mantie go mar Ayaki. Erokamano Cleophas. Gima nyalo wacho ni kaka jok modak gi kute nitie mang'eny ma gikale. Kute mag Ayaki en separate, but apart from mano nitiere tuoche moko mabiro kaka cancers, nitiere diabetes, nitiere high blood pressure. Mang'eny gi yudo. To ng'eny gi yudo seche moko ng'ato eno muonyo yath to tuoche moko gi nitie kae machendo. Tainya mane masani nego jowa mang'eny. Advanced HIV disease. Higni mang'eny ma wasemuonyo yath iyudo ka koro the system oseng'iyogo but chopo kamoro ma kata dendwa bende koro ol iyudo ka chong gini obedo eroded nikech systems wa ong'iyo gi yadhni. Koro advanced HIV disease ni ema watimo ne advocacy sani maduong'. Ogandwa onego ng'e ni tuoche gi apart from HIV disease, tuoche mamoko gi wageng'o nade. Gini kaka mage ponono mathoro yudo. Cancers, wan gi high blood pressure, wan gi meningitis, wan gi diabetes. Koro yudo ni tuoche gi chando kabisa jogo modak gi kute mag Ayaki. Nikech ng'eny gi yudo ka gin jok ma maybe kalure ga kata tich norumo. Koro en ng'at modak mana gohande moro. And then the stop order benyocho affect wa kabisa. Nikech nitie jogo mane advocacy gi capacity building psycho support mane wayudo gi emiyudo ni ne miyo gi mijing'o chande mar bedo ni kata ka gituo kamano to gineno kaka gi support themselves. Bedo matek nikech ARVs imiyo wa gi sirkal. But koro tuoche moko gi advanced HIV disease oko kete kaka package kata mana e social health docket noero to bedo nwa matek nikech yudo ka ng'ani samoro en gi tuoche moko gi advanced HIV disease kako yud yath magi pesa duto nyako spend extra nikech facilities magwa yudo ka ARVs wa yudo nono but koro en gi cancer en gi diabetes screening goeko gin pesa so ma yudo ka bedo ne jowa mang'eny gi yudo pek. Koro gima watemo the advocacy ma watemo timo en ni piny ngima gi sirkal onego bed ni ng'eyo ni yes wadak gi kute mag Ayaki but apart from that one gi advanced HIV disease. To advanced HIV disease mondo kiko landre mondo wa contain ere kony ma ginyalo miyowa. Wan kaka wan watimo that advocacy capacity building ne jowa. But when you do jog wadwaro jogo bende mamako lwetwa. Waonge gi medical background as such but at least from experience nikech dak gi tuo moko gi tiyudo ka koro anyalo mako badi kaka an asedak gi high blood pressure as one of
the advanced HIV disease. To chopo kama koro en so advanced nikech my yath ma mild my mar high blood pressure cha. Chuno ni okamuonye amuonyo a different regime. Iyudo kata ni muonyo yath ariyo. Then ichaki duogi yud gimoro kaka diabetes. Mabendo opogore. Koro gima wawacho ni moving forward wadwaro ni piny ngima ong'e ni jogo modak gi tuoche mag ayaki nitiere gi tuoche moko kando to wanyalo konyore nade. Chon ne ji tiyo gi yedhe mag nyaluogi to waseneno jogo makata nowe yath ni gin koro gitiyo gi herbal gi ng'eny gi ne walalo. Koro advocacy wa maduong' kae en ni sirkal omiwa support in containing the advanced HIV disease by doing the right diagnosis. Sama dhi e clinic cha, clinician cha, en gi capacity mar diagnose ni an gi diabetes. To en diabetes what level? Osechopo kanyo. An gi cancer. To cancer ni osechopo e level mane. Nikech iyudo ka wrong diagnosis ema hinyowa. Koro gima wawacho ni wayud quality service manyalo take care of the advanced HIV disease. To mano inyalo tim nade through our advocacy platforms, but at the service provider level wayud quality diagnosis and services manyalo contain this advanced HIV disease.